Nyakoram ga jonka muramura mintiere dakika en pradeko do chiko toksa pagario arwa kini machiegni nonro mar Gaset okinyi maka wuono manaka pile wajaneno gazede ario The Standard kanyakla koda Daily Nation okinyi maka wuono antiere ka gi jachungu weche marwa kendo jafwambo wa Jailieta jelero kini machiegni chero kama na enya chio maber abende antiere maber en wacho no odiechieng' mar ariyo nyoro kanyo kaluwore koda jotend magazini giwacho ni en temo mokwongo ong'e kaka dhi koro kawuono ng'anyo odiechieng' mar ariyo kanyakla kod odiechieng' mar makinyo ka bende wanono to odiechieng' manyoro ang'o motimore weche mage mabende owuok e ng'anyo ma odiechieng' manyoro no kaka wuono bende ikro kendo ne day 2 mondo ng'i kaka weche biro dhi bende kawuono kata kamano ineno kanyiro ka odiechieng' manyoro no lor skunde kawuono to wacho ni weche ne kare nyithindo mondo dhi skul mane counties ma Nairobi, Mombasa kanyakla kod Kisumu. Wach makamano biro bedo kwa luma chiegni kata kamano nyakoram ga jwangi gazede mar odiechieng' makawuono nwase nyisi motelo kanyo ni gazede okinyi makawuono thor weche chala mane Daily Nation gi The Standard mana kopogre gi Business Daily gi The Star kaponono ni wan yudo thuolo mar nyiewo ote mabende ndika Jael en ote mabende jochungu weche ute fwambo mopogore obiro godo kanyakla ote mabende gintiere godo ne jatend piny William Ruto jaten migao kata mana jatend kweth mar Azimio Odinga kanyakla koda oganda mapacho kaindi wares piny Kenya. Wares piny Kenya giwacho ni gikone to piny Kenya ni en marwa waduto te bed ni ine sirkal ionge sirkal in ng'ano iro ma ng'anyo ng'ano iro ma bende ok ng'any ka piny Kenya olwar to waduto te walwar mendi bende kimed ng'iye kendi tiwacho ni nitiere kaka piny Kenya en oteku motegno ne pinje goeko mag Afrika ka bende seneno lwenje matimore pinje kaka Uganda, South Sudan, Ethiopia jogo duto te ringo kaka biro jote piny mar Kenya to kaka Kenya kende makoro kwe onge mainso ni kwe e pinje mag East Africa biro bedo ni onge nikech kae kar resruok margi to kaka resruok ema koro dhaw nitiere to kelo lweny mathoth kata mana piny Kenya bende ma ojanino kata mana ka wasumba ni renge biro kata mana pondo kama kamano biro bedo nade koko manya koram ga jwang wachaka ne gi gazet ma The Standard gazet ma The Standard ero hemineno milome mabende ondika nyo gi jochungu weche e ute fwambo mopogore ginero mabende koro ondika The Standard kanyakla koda Daily Nation ote mabende chalre en mana ni Jael wang'e na tipo mabende nitiere ka ma tipo mar ogai mar Azimio Odinga mineno kanyo en chal mar ng'anyo kaka notimore odiechieng' manyoro koro ma en third wave tielo mar adek mago mag ng'anyo mago mag Azimio odiechieng' manyoro Jael okenge mopogore notimore mokwongo tenma tho mar ji madero mabich odiechieng' manyoro ka wang'iyo kuonde e gwenge mopogore nikech kano chako sama wabet ka owuoyo gi jofwambo kuonde mopogore to wachaka maber mak mana Migori ema nose yanka nyiro ni nitiere jomo kariyo ma ogo bunde to bang'e kaka ng'anyo ne dhi kaka udhiambo ne dhi to koro kwan medore jomotho jomo hinyore ji makama koro gi kane oloro odiechieng' manyoro noyudo ni ji 5 owito ngimagi nitiere thoth ji mabende nitiere osiptende mapacho kende kaluwore koda hinyruok maka kod kacha mag lisasi mogo mabende mag kidi hinyruok mopogore ka bende kimed ng'i kanyir wacho ni Raila Allies and Aids e gin moko kuom jogo eko mabende maki odiechieng' manyoro bende kaluwore wabosomo ye kendie kithiro kindiki ne wacho ni kwan maromo mag ji 300 mabende gi mako odiechieng' manyoro duto te mayo tingo kaluwore kod jo Azimio wacho ni jod bura ma Embakasi East Babu Owino entiere bende Dennis Onyango mabende tiyo machiegni gi Raila Odinga e kin jomoko modhuro wiwok wil kod skunde kanyakla kod ohala wacho ni counties ma Nairobi, Mombasa kanyakla kod Kisumu nolando odiechieng' manyoro ni mondo skunde kik yaw ji kik dhi e skul kata kamano oneno nitiere skunde moko mag ji giwegi mabende oyepo jopuonjre no dhi e skul nitiere moko mabende nyithindo no dhi skul gokinyi to ochako duok gi e ot mak mana bende ni kochopo odhiambo manyoro bende ochako lande ni odiechieng' makawuono kaluwore koda chal mar arita to jopuonjre odhi adhia skul aparo ni wach mabende obiro bedo kwatwake ahinya nang'o meni skunde yawe kinde makamagi to ma pod en tielo mar adek kweth mar Azimio pod oseng'eno odiechieng' makawuono gi odiechieng' makinyi pod gibiro bedo ka ging'anyo kinyalo paro milome manogole nyocha gi migao mar somo
Ramogi mar weche mag arita kwe. Ne giwacho ni giloro sikul kaluwore kod ng'anyo mabende osenene kinde mosekalo waseneno rochruok mag arita e sikunde. Mano ni kare nikech bende Judith Omondi ng'iyo ga ahinya weche mag skunde, wuoyo gi jonyuol kanyakla kod jopuonje. To nitiere kumoro ma bende koro chopo wacho ni piny owacho wacho ni ter nyathini e skul kaluwore kod weche mag ng'anyo bende ibede ng'iyo ni to arita mar nyathini chalo nade. Nyathi kuma nyathi cha some cha to gi ng'anyo mantiere en safe machalo nade. Koro awinjo kuonde moko ka bende wacho ni in koro in kaka janyuol nikech mano nyathini ng'iyane kendo iamua idhi tere skul koso idhi bedo kode ot. Iwacho ni janyuol mantiere koro giting nikech nyathi to koro mare. Kok manya koro mga juanga duto te wabiro bedo kwa rango weche mopogore opogore mabendo mipe kuom ranyisi ipenjo ni Ogai mar Azimio Raila Odinga en kanye. Mano wacho mabendo osebedo kara mna kipenjo ka bende wacho ni nonene koloso mana gi jopiny kind thuolo mar ndalo 7 mosekalo. Duche manyoro bende jatend piny William Ruto mana kwa nyalo ng'iyo bathe kanyo. Jatend piny William Ruto duche manyoro ne ntiere gwenge mag Kericho kama bende nodhi yawo chenro mano mar pi madirom siling bilion 1.5 bende biro bedo kwa lidho ni nyakwara mga juangi iti gazeti mar 8 Jaelieta ka bende no wacho ni eno yie twak kendo wacho ni gisani obiro neno ni onge mwandu moramora ma bende biro bedo kikwalo kanyakla koda lala mano mar ngima koko mano mar ngima tere ema bende timore kata kamano ko wacho ni kata oyie twak ntiere gik motwake oko twake wacho ni ero mar riwo sirikal sirikal barwa bar mano to wacho ni mano gima onge en odwaro mondo ka en twak to twak ewi weche mag ngima jo Kenya tingini wacho ngima jo Kenya ma ibo winjo ka ji wacho ni duok nengo mwandu piny duok ushuru piny koro akia obuluongo twagno karango mondo koro ji obed piny. Wabiro bedo kwa winyo nikech kinde ka kinde mokeno kang mokwongo mabende koro wacho ni gibiro bedo ka girito mwandu mag oganda ma pacho kaende kanyakla kod lal mar ngima nyaka sani kwana mabende wayango ni kanyo ji 5 osewito ngima gi duche manyoro kaluwore kod oteku mathoth mabende bila notiyo godo. Wabiro bedo kwa nyisi ni ji 5 go ne gilalo ngima gi e gwenge machal nade. Wang'eni iti gazeti mar 2. Iti gazeti mar 2 koro en wach mabende biro bedo ka donjo gode twak mokwongo e chenro mar rupinya kama bende oganda penyo ni Ogai mar Azimio ni kanye. Kata kamano oduche manyoro bende jael nwaneno kopogore kata mnagi Ogai mar Azimio bende jodito mopogore opogore mag Azimio bende nokoneno e ng'anyo mar oduche manyoro. Eric Owenga ema ing'eno kete kanyero ko oluwane tiend jodito mag Azimio goeko ka bende neno report ma Ken Mugano loso into ong'iye kuonde mopogore opogore kar jot mare apise to okoyudore dibedi ni en kanye ka bende kuonde moko iwacho ni dibedi ni kaluwore kod gol mano gol godo jodito mage kanyakla bende odiechieng' manyoro ma bende ni lieko ni ntiere achiel kuom jodito mage makende mano personal bodyguards ma bende ne mano maki gikone to bende nodogo we dibed ni mage moko kuom gigo ma bende miyo jodito gi okuwuok oko e lela to bende ji ka penjore to sama koro ogolo jopiny ni mondo dhi owinjo bed no bedo kodgi owinjo bed ni gibedo kodgi e ng'anyo machalo koda magi en penjo ma bende pod dwa ng'e to kawuono gidhi wuok odiechieng' makiny gibiro bedo warito neno. Mane penjo maduong' nikech kata mna bura Nairobi ka jail kana biro tich okiny makawuono kuma nakale naneno mana ka obila moko bende oseke manyiso ni obila bende osemondo mano mar rakruok gi jong'anyo ka bende jatend migawo mochung' ne weche mag arita pod oramo ni ng'anyo ma bende kweth mar Azimio timo okotenre kod chik donge kata kamano nyakwaro mga juanga ji 5 ma bende nowito ngima gi odiochieng' manyoro achiel na wuok e gwenge mago mag Mathare county mano ma Nairobi ka bende achiel machielo na wuok e gwenge mag Wote county ma Makueni achiel nowito ngimane e county ma Kisumu duche manyoro report ma bende no wache gwenge mag Nyamasari achiel kuom jong'anyo nowito ngima mage kariyo nowito ngima mage e county mano ma Nakuru. Ang'eni bura bende noyudo hinyruok mopogore opogore. Ang'eni nitiere tipo ma bende biro bedo katang'o ni gazeti mano mar Daily Nation kani neno kata mna tipo mana ni mbui jok mochwad gi risas mane tiendgi wach moro mana lit nyaka nyithindo matindo nyaka nyithindo matindo nitiere nyathi ma ogo tiende bunde nitiere mano ma tia gas apa nomuocha nomuoche wiye tigeni sama koro gini chako mulo nyithindo iwacho ni samora mora ma tulo nitiere to tulo ni chako mulo joma mine kod nyithindo
nyaki dog chien mi penje ni to wadhi kanye wachomo kanye ok en gima ber ka jomoko ing'e ni samoro bende jiwuoyo ng'ato wacho to nyathini ne timo ang'o oko thoth ne bo winjo jok ma lisasi oyodo iwacho ni stray bullet ane ot nitie miyo moro Migori ma bende yudo thieth kaluwore ni iro malungo wang oba to donje ode to muoch gi e ot koro no lunge gi e ot kuma bete ode koro kinya wacho ni manga mane ntiere oko ka ng'anyo nyabedo ni ibeta bete compound ni to stray bullet kalo to chopo iri kata nyore weche manyien manwa kelo ntiere miyo mabende na ywak matamre gi nono wacho ni ntiere gi nyathi mantiere gi dweche abere tia gas kibayo e ot ing'eni thungo nyaka nyithin nyathi ma dweche abere ing'eni tia gas thunge chal mar wach makamana kendo bedo nade kata kamano gin weche mabende waluo machiegni nyaka sani nyaka romga jwang bende kintiere gi nyithinde kine mabende ok gidhi e sikul nikech ang'eni nyithinde ing'eni nyathi kosebedo nyathi bende omuoma odong'e ni ang'o matimore oko mayudore oko en wach moro matek kata kamano nitiere mayudore iye kuom ranyisi kineno karamna ka tia gas bare kuonde dak ma yuto gi ji nitiere piny ranyisi Madhare Kibra nineno gik mana timore odiochieng' manyoro aparo ni en gima watema in kaka jonyuol in kaka jarit ng'ane kaka irito nyithinde kata kamano piny owacho bende jogi ekie nitiere kinde machien ma bende ne juma mokalo ma bende ni seyo bila kuom tiyo gi lisasi waseneno duol mopogore opogore jogo eko makedo gi ratich oganda kanyakla kod jotelo mamoko ma bende seyo piny owacho seyo bila kuom tiyo gi lisasi wacho ni kinde machalo koda magi eki en iro malungo wang to kodhi ahinya obed rubber bullet mano kochuna ahinya to obed rubber bullet to moko makoro waneno ka ji goyo lisasi giwito ngimagi kaluwore koda gine mag lisasi goeko en gino mabende koro nyaka ng'e en wach moro malit kata kamano bila kinde ka kinde en twak ma bende wasebedo godo ka chenro mar piny mar mbaka romo kinde ka kinde obila iseyo kod tiyo gi oteku mathoth en mana ni ang'o minyalo tim e wach maket kod ma wadhi ne mbele e iti gazet mar adek bende gisani Ruto ma bende en jatend piny Kenya nyaka romga jwang en bende ise nan kano chamo kisera mar ombulu e kinde ma kisera mage mag ombulu e pacho ka indi kano chamo muma mar apisi bende nowacho doko bitiyo gi obila e yo mok ne kare gisani se ni dibed ni osechako tiyo gi obila e yo mok ne kare nikech mana neno nitiere moko kuom jodito mopogore opogore ma bende osema arita mage ing'eni kae giwacho gidok chien giwacho ni kinde mane jatend piny masani William Ruto ne en jalup jatend piny mar Uhuru Kenyatta nitiere kinde ma nomaye jorit mage Uhuru Kenyatta nomaye jorit mage koro iwacho ni dibed ni bende ochopo kuma koro ochulo kuor en koro sani en jatend piny koro mokwongo dhi adhiya kanyero ne Uhuru Kenyatta omaye joritne odhi ne min gi Mama Ngina Kenyatta omaye kanyakla kod jomamoko ma bende penjo ni to teko mane oti godo kode ma bende nokwedo mokalo ang'o miyo e bende ochulo kuoro aya wach makamano nitiere kanya koromga jwang ko ni yudo thuolo wani some jal bende wach motenre kod skul odichi manyoro bende migawo mochung' weche mag somo bende gisani koro ochiko sikunde mar mondo migi yie pi odichi makawuono ma bende nolor chakre odichi manyoro kaunti ma Nairobi Mombasa gi Kisumu aparo ni ka koro jonyuol manigi ting manigi ting to kata bed ni noland ni kaunti za degweko ema kikre nthigi skul waneno kuonde mamoko ma bende ji nokotero nyithinde skul ntiere skunde moko ma bende notang'nwa Kisii ma bende nyithindo tuga e klese onge somo ma bende dhi nyime aparo ni ji bedo ng'e ni to karwa ne chalo nade ka golo nyathini no dhi skul bende arita ne bo bedo makare mano bende gino ero ma bende wang'iyo kawuono kaka wuono to nolandi ni mondo ji odhi e skul ang'eni Judith Omondi pod biro bedo kaluwo to ng'iyane to ahinya skunde mantiere e boma kendie skunde mantiere e boma ma Nairobi ka skunde mantiere Mombasa kanyakla kod Kisumu bende wabo medo ka waluwo to chal mar somo bedo nade nyalo bedo kata mana ni jopuonjre moko donjo matin jopuonje samoro bende ok donji wabiro bedo kwa ng'iyo ni mana kanya wadonjo e leto se wacho Judith Omondi biro bedo kaluwonwa chal mar wach makamano wang'ani iti gazet mar ang'wen koro giketo kanyo tipo mago mag ng'anyo kaka notimore gwenge mago mag Nyanza kama bende mana kana senyisi ng'ata achiel notho e kaunti ma Kisumu gwenge mag Nyamasere wacho ni one dead more than 10 in a hospital with gunshot wounds wach moro malita ahinya wach ma Kisumu ni to wach ma Nyanza wang'wa wache en ni kwani medo idho mana odiochieng'
En tichario mar jumani ema jabero mar pino wach Johnson Oduor nitiere Kisumu ka bende notimo bero ne moko kuom ringre ma achiel kuom gen ng'at manonege ng'anyo ma juma mokalo to waneno ka kwani bende medore mano mag jogoeko ma bende ng'anyo Kisumu kendi bende kuma waneno juma mokalo jua kali no wang' gi moko kuom hendni kod geche nyoro bende wang' makamano bende otimore ka iseyo bilani ntiere kaka tiagas ma gidiro nendi ntiere kuonde maka kodire to omuoch kendo okelo masira wach moro matek nyakorom Gajwang' kata kamano kinde ka kinde wacho ni ponono ni ntiere ng'anyo ne ni rito ngimani e yo makare mar mondo mi masira maket kod magi kik maki iti Gaset mar abich jael bende dochi manyoro jokanise noloso ahinya kaluwore kod ng'anyo ma bende osebedo kaneno dochi manyoro jakom mano mar bishobe ma hinya mago mag kanisa mar Kopere mongere kaka Martin Kivuva bende koro noloso kotende kod ng'anyo maket kod ma koro gikwayo jatend piny Kenya mar mondo mi othich oko chik mar omenda e pacho kaendi bende duok chien nengo mag modhi ang'eni EPRA pod tiyo gi chik mar omenda kata bedo ni pod chik makamano nitiere doho nyaka gisa mano gima ni kare nikech gibe koro ging'iyo gidok chien ka giwacho ni gimomiyo ng'anyo ni bende bedo ahinya gimomiyo jo Kenya bende donje en kaluwore kod pek mangima ma bende gikalie jatend piny owacho ni obo mana lose gigo mahinyo jo Kenya kamendi na chiel kuom weche madongo mahinyo jo Kenya kendie mano wach nendi mar chik ni bende ni neno ka do no seng'ado ni oselosa put mag jogeko ma bende biro winjo wach mar burani koro magi moko kuom gik moko ma bende gidwaro mondo nengo mar ngima odok chien ne jo Kenya wacho ni mayo ken sama kare kaluwore kod uchumi mar piny kaka ntiere sani moken sama kare mar medo weche mag ushuru mar medo bech mauta kod mwandu mamoko chal ka gima twak makamage lwar ga mane wi Luanda nikech jotend kanisa kata mna riwruok mar NCCK chakre kata mna juma mokalo gisebedo ka giloso en mana ne okwane lokruok maket kod mage gipenjore to kare ng'ama winjowa king'i koni to anachunka king'i kocha bende agokora koro ng'ama dwa bedo wacho ni ng'ama dwa bedo mediator Kofi Annan e weche gi koro dwa bedo ji ariyo gi winjo ng'awa mane wach maduong' kata kamano e sigana makama piny kanyo naneno ni duol mano mar Kenya Human Rights Commission bende koro chiwo report kaluwore kod nonro ma bende gisetimo ni ji madirom 12 nolalo ngimagi mano juma mokalo ma nonro ma bende nagichiwo juma mokalo ng'anyo mar chieng' tich adek koro warito neno ni juma ni ng'anyo ma bende osebedo kaneno gibiro bedo ka gitimo nonro e yo machala nade kopogore gi manya koram Gajwang' warengane mapiyo e iti Gaset mar auchiel wacho ni Rift Valley mago gwenge mag Rift kata mna hoho mar Okak bende ng'anyo weche mag ng'anyo nokonene ahinya kata bede ni ng'ata achiel nowito ngimane mano e gwenge kata mna county mano Nakuru odiochieng' manyoro gino bende giwacho ni kata bed ni Rift Valley to ng'anyo nokobedo mak mana Nakuru mana kaka iwacho ni nitiere rakruok mano e kar daka iluonge nang'o stima line mantiere Nakuru kuma rakruok no bede ma bende oweyo ng'ata achiel wito ngimane gi okinyi waseneno jomoko ma bende osemaki kaluwore kod ng'anyo no bathe kanyo bende wacho ni Mount Kenya hinya paro juma mokalo kuma bende weg matatu kod loche bende no ng'anyo ne gintiere kod ng'anyo mar gi mopogore ka ne gitugo iluongo nang'o kati ne gitugo opira ne gitugo opira e bus park kata kamanero mano mtuka dula tuka dula yes koro gide ching manyoro to weche ne ni asawa e gwenge mag Mount Kenya Western bende wacho ni gibende Bungoma Vihiga Kakamega kod Busia bende chendo no dhia nyime kama kawaida odoche manyoro dong bende neno Cleophas Malala ma bende njagoro mar riwruok mar UDA biro je manyoro no bago ng'anyo makwedo ng'anyo e county ma Kakamega odoche manyoro koko mano jaila dani waringo mapiyo nikech anno ka wilo bende chako donje studio wang'e ne iti Gaset mano maraboro kotendre kata mna kopogore gi weche mag ng'anyo nyakorom Gajwang' nikech Gaset ukiny makawuono ang'e ni ng'anyo mipek kata kamano kopogore gi ng'anyo bende nitiere weche mamoko ma bende timore kata kamano jatend piny odiochieng' manyoro noromo kod yote ni delegates mago mawuok e piny mar Amerika motenre kod weche mag ohala en mana ni koro nitiere seyo ne Moses Kuria wach makamano nitiere iti Gaset maraboro gimomiyo ni jal ma bende ochung' ne weche mag ohala mawuok e piny USA inene ka nyinge Catherine Tai gimomiyo ni koromo gi
Moses Kuria ma bende jatend migao mochung' ne weche mag ohala to romo kama nen mar ohala en mar ohala iwacho ni romo ni en mar ohala e kind piny mar Amerika kanyakla kod piny mar Kenya to tai osebedo pacho kendi wacho ni chakre wuok tich mana ka gilose weche mag ohala to e ndalogo duto te jatend migao mar ohala ma Kenya kendie to koromo godo mag pinje mamoko mag East Africa to romo godo ang'o ma dibed ni otimore nanno ka jofwambo nopenjo tai ni to daki romo gi jatend migao mochung' ne weche mag ohala kata kamano nowacho ni penjo ma kamano penjo sirikandu penjo jotendu gimomiyo penjo jotendu koro ageno ni jofwambo biro bedo kwa penjo jotendwa gimomiyo ni Moses Kuria ne onge e romo ma kamano. Iti Gaset mar 10 wach maluoro tho inyalo paro mano neno e skund sekondar ma Mukumu Girls. Achiel kuom jonyuol ma bende nyathine notho e masira ma kamano jal nyathine mana nitiere form 2 kata na klas 11 e kinde manotho e gweng' kata ni skul do koro donjo ne tend skul mano ma Mukumu ma osugi mar mondo mi o compensate to chule kaluwore gi tho mar nyathine mana nitiere klas 11. Sama weche mag Mukumu no timore bedo odiechieng' manyoro ma e skul no ero mar Ikonge PAG ma bende nitiere Nyamira kuma jopuonjre 138 bende orwako hospital ka gintiere koda ich kach oko kanyero bende ng'ok mano bende wacho ni nyalo bedo ni oken chiemo maber ma bende ne gichamo e skul no ero ka bende pod gimedo yudo thieth nyaka sani prochko kuomgi wacho ne orwake e hospital ma Ekerenyo sub county 48 moko bende ochako tero osiptende mamoko ka bende pod inono chal margi nyaka sani. Inono tinyalo na paro jatend migao mochung' ne weche mag somo e pacho kaendi chieng' tarik 30 mar dwe mar abich nosewacho ni nyithindo man bende noponono nolalo ngimagi e gwenge mag tamna sikul mar Mukumu jonyuol ne nego ni chulo siling milion 1.2 pesa matin kipimo kata mna gi ngima nyathi iwacho kata mna ni kata obed kata mna milion 100 ok nyal pimo gi ngima nyathi donge adani watieki giti Gaset mar 12 weche maluoro do waneno kiom tata kaendi ma bende chano chak doke doho kendo ka bende wacho ni Treasury plans to use new taxes to pay illegal 1 trillion debt. Okay, mtata koro fuono weche moko kaendi ka bende wacho ni dibed ni jatend migao mochung' ne weche mago mende pacho kaendi Junguna Ndung'u dwaro mar mondo mi gichak gi kwa hola moro pek ma bende biro bedo ne oganda ma pacho kaendi. Aka bende mtata wacho kendi ni piny owacho bende koro osekawa hola ma bende ok owinjore mano maromo 1 trillion mondo gichul godo kata gibugodo bugo moro ma bende nitiere ma bende wacho ni ok owinjore bed ne temore. Okay, mtata Odino nege. Ono jopi. Koroga jonka ni do thuolo waninyo Gaset mar Standard nitiere weche motende koda ohala weche mag tuke weche matimore e pinje maoko. Jael wadhi e Gaset machielo mapiyo piyo kini Rosie bende nitiere gi e-newspaper mano mar Daily Nation. Ponono ni onge godo Gaset mar Daily Nation okinyi makawuono bende nasenyisi en mana let's save our country. Piny Kenya koro magi andika mabende ndikanyo gi jochung weche mawuok e ute fwambo mopogoro opogore. Gaset mar Daily Nation mana weche mapokwa mule mapiyo piyo dong Jael naneno kanyo It Gaset mano mar Abirio jatend migao mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki wacho ni kaluwore gi ng'anyo mano neno duche manyoro nyaka sani ji madero 300 nondhi oduche manyoro en mana jatend migao ne seyo kaluwore gi milome mabende noro ne ute mag fwambo en olose mana kaluwore gi ji manomaki to kolose kaluwore kod thoe mano neno nyaka gisani maleng' mabende samoro nyalo bedo godo ni obila bendo nyis ni mar mondo mi kik chiw kwana mag jo mowito ngimagi jo mowito ngimagi kanyo ringe ni thothne seyo bedo nikech kagi wacho ni wadwaro rito kata e kinde mar ng'anyo wadhi rito ngima jopiny to wadhi rito mwandu mag jopiny to gima bende biro kendi akia ni mako mag jomomaki gi ekie e wach mar rito mwandu gi waneno ka ohenni wang waneno jogo eko ma bende hinyore to piny owacho pok olose ahinya pok ogoyo seyo kata gima gitime e weche makamagi bende wachni bende biro kaluwore kod ikruok ma bende wantiere godo e weche mag midhiero aneno mach mano muocha Kisumu nyoro ka jo fire no donjo to gichopo to gionge pi moromo ma jopiny bende makoro chak konyogi mondo gisim mach to par ni nitiere fire station manyien ma bende noger ma iwacho ni fully equipped
remne kanye sirikal kaunti ma Kisumu. Koko mano nyakorom gajuanga weche motende kod ng'anyo bendo dushi manyoro kweth mar Azimio no sinyisa jahera mage ne kagitako ng'anyo gitiek sa 11 mamidhiambo. Nwaneno ka ng'anyo duduchi manyoro no rumo chala ma sa 11 kamano donge. Kata kamano ntiere gwenge mamoko ma jine pod wacho ni e yotieno bende pod giwinjo ka bunde muoch, pod giwinjo ka rochni nitiere oko kanyiro manyiso na rita marge gwenge mamoko bende noko bedo makare nyaka yotieno. Eit gazet mara uchiel kod yudo thuolo nyakorom gajuang jatend piny Kenya kanyakla kod jalup ne Rigathi Gachagua ducho manyoro na gintiere kaunti mano makerecho na senyisi motelo kanyo na gidhi yawo chenro mar pi madirom siling bilion 1.5 mong'ere kaka Kimugu Water Project. Kata kamano bang' mano na giloso gi oganda e kindego mabende noloso gi oganda jatend piny owacho niya I'm ready to talk on issues affecting Kenyans, not power sharing. Okodwar sirikand barwa. Kabende wacho ndiko ekene loso jiotiete gi yore nitiere doho to bende nitiere od bura maduong' mapachoka. Weche mag twak gi bende ineno ka ji mopogore medo jiwo. Bede uru piny mondo uwuo. Beduru piny mondo uwuo. Mana kaka nowacho cha en ni ng'at ng'ato koro go kore onge ng'ama dwa bedo mokwongo mondo wach ni aya koro mae en wabed chieng' machal koda mendie mondo wawach wechewa. Waneno jo bishobe gi bende wachnero mar ng'anyo nengo man ngima ma bende wasewuoye mano e iteno ero mar 8. Dina beni wantiere gi newspaper nyakorom gajuang bino neno machinglo mantiere it gazeti mar 13 nyakorom gajuang e kinde nitiere machinglo moro kanyo akena mak nigo mar mondo minene koso jeni machinglo ne nyalo wacho nango machinglo nitiere ka machinglo ni nitiere mesa ka nitiere koda bendera mar Kenya gi mar Amerika to iwacho ni twake weche mag ohala to waneno ka ng'ato oting'e ka nyathi donge nitiere ng'at moting' ka nyathi to nitiere moro ma bende obete e bath kom machalo nyathi machielo mobete e bath kom ma bende ihoyo imiye gimoro e dhoge mondo ling en kiko wuo bathe kanyo be naneno chalo ng'at mo Amerika miyo moro mobet piny nikech bendera nitiere kanyo mar Amerika gi mano mar Kenya. Koro ng'ami hoyo ni en ng'a mane penjo maduong' hakeni yakorom gajuang kapo nono wani yudo machinglo no dibede ni en kaluwore gi limbe mar tai nikech aneno ka nyadende nikech mano to chal tiat nyadende nikech wane morwako pams donge chuok rwaga pams kaka mano jelieta nitiere wach momako wang'i kapok watieko nonro mar gazeti. Apa ni thothne to bende ongi mana weche mag ng'anyo gi kata kamano nitiere mamoko sama ng'anyo pod dhi nyime sama skunde ineno ni iloro gi oklorge to iwacho ni nondo mar CBC jo junior secondary sani gintiere koda practicals ma bende dhi nyime gwenge mopogore koro sama skul iloro to klor nitiere gwenge mamoko ma bende somo pod dhi nyime tingeni samiti assessment ni entiere e lai mar weche mag somo koro kodong' chien to joge ma bende ohinyore. Erokamano ahinya Jaelieta kuom monde nonro mar gazet okinyi makawuono. Erokamano ahinya Sharon. Nyakorom gajuang gazet mumori e kinde Standard gi Daily Nation idhi nyiewo pani gazede gi duto te nyakorom gajuang Daily Nation Standard thoro wacho dicho makawuono chalre let's save our country. Resruok biro wuok kanye ne piny Kenya. Kokamano gikanyi makilwa e giko mar twak aneno kanyo ka dakika na 7 tok sa achiel mar okinyi adogo gi twak e chenro mar piny antiere gi welo ma bende osechopo ka indio kil gi janon siasa ka bende okinyi makawuono penjo ma bende oganda medo penjo ugai mar Azimio Raila Odinga entiere kanye mane twak ma bende wadonjo godo kik di maboro.